osechungo chenro machalo kama chal kachal jono pio oyawre kinu machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono kamera ni do osegolo chung mare jopiny osechwalo ng'ur margi gini sirikal ne kia machiegni. Erokamano Cleophas. En okinyi ma jaber kata obedo ni pod wan gi kuyo gi lit to jatendwa mano osenindo mane be oseiki. Koro kwa wan twak mar chike mag mbui gi sani wan gimoro miluongo ni digital age ama digital era ma osemiyowa freedom of expression kaluwore kaka katiba marwa Constitution 2010 wacho. To e digital space ka osekelo ber gi rach, lakini ber ne ng'eny. Odoko mana ni nitiere jok matiyo kode yo moko winjore nade, yo moko winjore. Emomiyo sirikal temo keto chike mondo ging'i ni ere kaka wanyalo control weche mag mbui gi. Nikech oseyudore ni nitiere jomoko matiyo gi weche gi yore mag mbui gi yo moro moko winjore. Emomiyo sirikal biro mondo ket chike, nikech sirikal ni kae mondo kel lwase maber mar ne jite ineno. To gimomiyo japiny bedo gi to nikech seche moko kitimo weche mag mbui itimo weche mag chike gi, nitiere kuonde moko ma japiny ok winje pach japiny kaka yo madwarore. Kaka ineno weche mag freedom of speech, freedom of expression, ineno Bill of Rights. Kiloso chik moro ma idwa ni mondo obede lwasi, mondo control lwasi machalo kamae, nyaka bed ni winjo pach jopiny. To nenore ni sirikal seche moko nyalo bedo ni timo gimoro maber, but in misinformation, tudruok moro ma ok ni kare ema bede kinde gi japiny. Emomiyo seche moko iyudo ni sirikal seche moko dwaro tim gimoro tiyudo ka japiny pingo. Kaka sani weche mag mbui mag chike gi ineno kosekaw gi chieng' tich adek, ne tich adek juma mokalo emane jatend piny ochuoyo koke bills gi mondo koro bed act ineno matayo weche mag mtandao ama weche mag mbui. To immediately ka ose sign gi to ng'ini gigi norure, nikech seche mo sign chike gi to duka seche go be ma wane gi news mar lal mar jakom ineno. Koro gigi norure, koro ne pod wane ang'owa, ne pod wane maomboleze. Koro kaka gigi noserumo ni, koro jo Kenya chako paro ni adier to chik mano culture to wacho nang'o. To king'iyo matut Cleophas, wan jok matiyo gi mbui ni, wan mwasebedo wase push sirikal to the walls, wase keto gi pressure mondo ging'i kaka ginyalo timore nade ginyalo control. Adier mantiere kende ni wan kaka jok matindo, jok matiyo gi mbui sana ineno, wasebedo kwa tiyo gi mbui ni yo moro marach. Inwang' ka ng'ato onyalo kawo kata information moro ma ok ni kare to publish tineno mondo mi wa authenticate ama mondo mi wang'e adiera mar information mantiere e mbui ni. By the time kwa fwenyo to yudo ka en late. Seche moko yudo kata ka en gimoro ang'owa ma onge tiende. Inyalo ng'iyo kata for example pole to say inwang' ka kane babu chako bedo matu weche nowuok, inwang' ka ji ne post gimoro amora chakre juma mokalo. Mbui ka inyalo negi, inyalo iki, tinyalo chak chiri e kendo. Nikech waseyudo space ni waonge gi control moro, nikech wan gi freedom of speech. To gimomiyo nyaka wang'e ni wan gi freedom, kuma freedom mari chopecha ema ambera ticha timore nade chakorego. To king'iyo wach mbui ni maber, inwang' ka nitiere jomoko ma osetiyo gi mbui ni, akini bullying cha ilongo nang'o gi nini rochora tichi e mbui.